Wadhi e mesawa mar weche mag ohala. Migawo mar pi e kaunti ma Migori dhi keto mita mag pi ne kisima ma okuny e kor gwenge. Ma oyangi ni dhi konyo joma tayo kuonde uso pigo e rito masindego kendo bedo kod yuto matin. George Juma nigi mathoth. Atamalo 48 mag pi ma piny owacho mar kaunti ma Migori chiwo ne jodak e bombe e kaunti ma Migori ok kel omenda ne piny owacho nikech moko ikwalo ka moko bende koro pukore, gino mosekelo pek e chiwo pi ne oganda. Pek mar chiwo pi ni bende osenenore e kor gwenge nikech rem mar oganda e rito pige mokunynegi kod piny owacho. Migawo mar pi e kaunti ma Migori koro biro kod okenge mopogore opogore mar rito pige ma oger kod piny owacho. Onyo mager ne jotich matiyo e kambi mar Miwasco ni ng'ato ang'ata mane oyud kokawo pi motero ne ng'ato e dalane maonge mita wabiro kawone hatua mager. Kendo wadwa ni ji te motiyo gi pi, wajiwo jo Migori te, ng'ato ang'ata man gi bill mar pi dhi ichul. Nikech kichulo ushuru mano e kigero kaunti u kendo eka kiny ichak iyud pi. Jatend migawo mar pi e kaunti ma Migori Christopher Osana wacho ni gidhi keto mita mar pi ne kisimbego ma okuny kod piny owacho e kor gwenge mondo jogo matiyo kodgi onyiew pi e nengo ma oyweyo ka omenda ma oyudi idhi tiyo kod kamiti mag pi ma oyier kod jopiny e rito pigego. Waloso yo mibiro mi godo jopiny pi ka gichulo pesa matin marito pi ma ka pi okethore to ok gichak girit nyaka chieng' moro sirikal bi gi budget. Idwa ni pi kokethore to sano sano pesa nitie miloso godo gik mokethorego. Rosana wane pige mathoth ma piny owacho koro osebedo ka kunyo osebedo ka okwamo nikech kamitis matayogi ok osebedo ka yudo omenda ma ginyalo tiyo godo e ritogi. Ka gitudore gi ofisas wa mag county biro guide gi kaka gitiyo gi yor gi pesago maonge pesa mabiro dhi ofuko ng'ato mak mana rito pigno. Migawo mar pi e kaunti ma Migori wacho ni iko omenda ni gidhi nyime kod gero pige maromo 60 ma oting'o pi ma Karamu ma igero kod omenda maromo milion 3. Tumekuja kuhakikisha kuwa contractor ameanza kazi, maji iwekwe, tufungue kichinjio chetu cha Karamu. Kitu nilikuwa naomba watu wetu ni kuwa wakuwe wavumilivu na tuelewe kuwa sheria lazima ifuatwe kwa mradi wowote wa serikali tunaofanya. Approximately we are having around 67 water projects that will run throughout the county and we are planning to do quality project. Pi ni ma Karamu bende nyaka sani koro gedo mare dhi rumo e kinde mar jumbe 2 koro igeno ne dhi konyo e tieko nok mar pi ma bende koro osebedo e gwengego kaachiel kod kata neno ni kar yang'o dhokno mar Karamu ma osebedo kokwamo nikech onge mar pi ochako tich. Jogweng' manie area ni bende pigni dhi konyo. Wadhi keto tangi kata mana kiosk machiegni kodgi. Kuhakikisha kwamba maji haya ambayo yalikuwa yamekuwa kero na kusimamisha kiwanda hiki kisifanye kazi, leo hii yamezinduliwa. Na mradi huu wa maji umetengewa milioni 3 kwa ajili ya kufanya equipping ya maji katika kiwanda hiki ili tukaweze kuanzisha uchinjaji wa nyama hapa. Oganda e kaunti ma Migori jiwo mondo koro kony rito pigego mokuny kod piny owacho kendo gichiw lipot ka gino ng'at moro amora ma bende kwalo pi. George Juma, Ramogi TV, Migori.